Nyakwaram gajwang dakika en prario tok sachiel marukinyi kamoro moro mintiere machiegni TWAK e chenro mar upinye. TWAK madwaro bedo godo nyakwaram kanyo saa 2:30 mar okinyi. Okinyi makawuono nyakwaram gajwang TWAK mabende wadwaro bedo godo en nono dinde ma pachoka. Okang' makamaendi biro nyakwaram gajwang bang' juma mokalo kata mana chakre juma mokalo. Chenro mano mabende nosefwenyre ahinya ringre mabende koro iyude gwenge mag Shakahola bende osebedo ka medre ka nyaka sani kwan mag ringre 98 oseyude e gwenge mago mag Shakahola. Thoe mabende isegodo jadolo Paul Mackenzie mano mar kanisa mano mar Good News mane gwenge mag Malindi e county mano ma Kilifi. Koko manyakwaram gajwang omiyo kinyi makawuono mane thor wach mabende wadwaro bedo godo kaluwore ni ma e wach mabende pod nitiere e dho oganda nyaka gisani. Mana kamiler chakre juma mokalo odiochieng' mokwongo ringre 7 noyud Shakahola, odiochieng' mar 2 ringre 14, odiochieng' mar 3 ringre 18, odiochieng' mano mar 4 noyudi ringre 26, odiochieng' mar 5 noyud ringre 17, odiochieng' manyoro nonro mabende nitimo odiochieng' mar 5 mar odiochieng' manyoro noyud ringre madiroma 5. En mana ni wach makama osebed kiseya ahinya gi jokedne ratiro mag oganda odiochieng' manyoro kaluwore ni jokedne ratiro mag oganda kanyakla kod jofwambo nokoyienegi mar donjo e puodho mano mar Shakahola kama bende ringre makamago osebed ka ifwenyo. Wach mabende osebedo ka kelo penjo mathoth. Dibed ni en okang' mano mar piny owacho mano mar umo okenge mag fwenyo ringre mamoko. Duto te nyakwaram gajwang en weche mabende biro bedo kwa TWAK. Kaluwore gi thor wach montiere godi nyalo oronwa ote lai mago magote machuok 2:600 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV, YouTube kanyakla kod Citizen Digital App bende yudowa achiel kachiel. Okinyi makawuono ang'eni buora Nairobi ka aonge welo duto te mantiere godo nitiere county ma Kisumu mantiere gi jodolo mago mag kanise mopogore opogore. Adhi bedo kanyo gi jadolo mano mar kanisa mar Anglican mabende en jakom riwruok mag kanise mago mag NCCK e gwenge mag Nyanza. Adhi bedo kanyo gi Professor David Kodia. Bende adhi yudo thuolo makare mar bedo gi Bishop Argwings Yoto mabende en bishop mano mar kanisa mong'ere kaka Holy Trinity Church of Africa mano mantiere buore Nairobi. Koko mano kinyalo mana winja kachako kodi jadolo Argwings Yoto. Amosi ni misawa county ma Kisumu chionade. Koko manyakwaram gajwang pod watemo mar ng'eyo kaka mlaka ponono ni giwinjowa kata mana oyo mar mondo mi watwak kodgi e yo makare. Okang' ma manyakwaram gajwang biro ka koro penjo mathoth osebed ka ichiwo nyaka sani. Piny owacho bende noketo nyaka curfew mar saa 12 mar okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo e kinde mabende nonro pod itimo ahinya puodho mar Shakahola madirom heka 800. Kendo nyaka sani bishop bende winja mano kachako kod Bishop Reverend David Kodia ka entiere e county ma Kisumu. Bishop Kamusi ichiona de county ma Kisumu kinyi makawuono. Bishop David Kodia. Ero kamana ahinya ochiew maber Kisumu kendo kawuono waneno ka weather ok rach ahinya. Ero kamana ahinya mana kada anyalo winjo mana pachi kaluwore gi thor wach mabende nitiere kae. Koro nitiere kaka sani bende osechako kata mana timo nonro ne dinde mopogore opogore pacho ka endo okang' mabende koro piny owacho osechako. Dipar ni paro makama obiro modeko koso biro mane e wang' sa. Aparo Sharon kuom wach adiera nonro monego bed ni timo ne kanisni kata na ng'iyo ni gidhi nade ne en gima onego bed ni ochak chon. To jo Kenya nigi shida moro mar siasa, gimoro amora kata gima ber to nyaka giketie siasa. Aparo ni higa moro mokadho kaeri emane Mama Aida bende nowache ni onego bed ni religious bodies bed regulated. Ne dhano goe koni gi koni. To koro ka gik manowacho go sani koro ka ji neno ni kara bende nowacho adier. Adiera mar jo Kenya biro ga molewa ahinya. Seche moko biro ka tho giro osewuok koro ka ji neno adiera ni kara nonego tim gini. Emomiyo ne en gima nonego bed ni osechak chon to kriti nyaka masira mar tho bedie kore ka ichake.
Erokamano ahinya to mana kata mana kanyal kata mana penji pachi nang'o ahinya kaluwore koda din mano mar Paul Mackenzie manyaka sani koro kelo thoe mopogore kaka jadolo mabende ang'eni nitiere kod tiegruok mago mag theology pacho kae. Ya ginene chan gima timore ni dini kata na riwruok ma koro Mackenzie nyochako mowuondo go ji mang'eny eri en gima okonego bedie ni nodhi alanda kaka nocho dhini nikech kwayudo report wayudo ni en gima nochako chon to kendo ji mang'eny ne osechako tang' kode to kata ne gitang' kode kamano to onge atwa moro malong'o made wach ni nokawne nikech gik manopuonjo gik manochung'ie kowacho ne ji gin gik mok inyalo yudo kamoro amora e muma mowuoyo. Gin gik kata mana Yesu wuon mowacho no ni udwa tere jogene ok nowacho be ok notimo. Emomiyo gima dang' wach ni gir Mackenzie ni ena gir setan moro mane odonjo e piny to wanachae waweye modongo nena dhola awach ni gidhulumo be nena dhola mano neno kochako kuot to dongo to waweya wang'iya ni chieng' moro norum kende to onge thieth moro manomiye. Omiyo mano e richo maduong' ma sirikal marwa bende timo nikech joma kamago iyudo ni kar mondo kete mondo onyis ji maber kaka dhi ir Yesu chuno ni nyaka ji bed mana jomodhi obed gi kech gituonre e chiemo e metho migi bed jomodhero magi tho ni mane kidhi ir Yesu ok dhi ire kamano. Omiyo puonj ne en puonj mobam to hai marach ni ne ji ng'eny ji ohero gik mobam go nikech gik mobam go Kisungu wacho ni they appear mysterious. Ji ohero gik ma chal mysterious ma appear to be mysterious. Koro kane ji owinjo puonj ma kamago ni ma e yo to koro jomoko bende odhi mana e yore no to luwa yore no koro be wanene e gima wanene Kenya ka sani. To nyaka sani Bishop koro seyo odhine ng'ani nikech sani koro nitiere jok miseyo. Seyo odhine piny owacho, seyo odhine jodak ahinya e gwenge mag Shakahola kama din ma kamano ne nitiere. Koso seyo odhine doho nikech Paul Mackenzie ni en jal ma osemaki moken okang' mare mokwongo ma bende koro imake. Osemake kata mana nyadidek mokalo kiweye mana gi rambuna mano mar siling 10,000. Seyo odhine ng'a sani ma koro weche to koro osetimore. Gini dianga wachi ni mokwongo maduong' en sirikal nikech sirikal onego bed nitie kamoro amora e pinyni to kwawuoye sirikal to wawuoye gimiluongo ni administration ma chon wanyalo luongo ni provincial administration moa nyaka office president to dhi nyaka assistant chief mwalo. Jogi duto gin kamoro amora to jogi onge gima notimo migini onya to gima time onge to wan gi jomiluongo bende ni jo security intelligence. Jo security intelligence gi ne gininde e tich nikech gik monego bende ni giluwo malong'o magiyud kore magikony piny magi ok gidwa luwo. Tijgi mang'eny sani en luwo jogo manie siasa mopogore gi siasa mar sirikal. To maeri en chamo pes jopiny e yo mok winjore. Nikech tijgi ok en luwo josiasa, tijgi en luwo ng'ata ng'ata ma giparo ni ng'ani ngimane wuoyone nyalo kelo shida ne piny. To gin nono ma giyudo adiera mare. To gin Nairobi, gin kuonde madongo to kuonde marahia ne piny mwalo kueti yudo ka seche moko wigi wilgo. Nikech kuondego be onge pesa ma giyudo. Nikech jogi bende ohero mana pesa, wach mar corruption. Archbishop Muheria Nyoro nowacho maber ni shida mwango en corruption. Kata mana e uchunguzi mitimo iyudo ni corruption nyaka bedie. Omiyo corruption emoketho Kenya ka. Koro wach mokwongo en sirikal nyaka take responsibility. Mar ariyo, jonyuol gi jogi kata na wede gi jogi bende nyaka bede ni noseripoti gik makamagi. Ni jowadwa mwadago kaeri sani gilamo gimoro mopogore nwa
nikech wan jokristo wang'ere ka lemo moro nitie mudwa pogore gi kaka ing'eye pile pile to nyaka itang' ni ma to dwa chechowa to onge ng'ama ochich kanyo kata achiel nyaka koro tho wuok koro ka gigi wuok. Omiyo ji duto mane ni e heriano, sirikal nyaka kanisi moko mane ka ji ne nindo to be awinjo ni nomake gadiere moro osemake kia didek something like that imake tiwe tiende ni judiciary bende nigi shida. Omiyo Kenya mangima wan nagi shida. We take responsibility. To Bishop nang'o ni jopiny to kik wase nikech e kinde ma magi timore bende par ni wacho kaka mana ni pachoka idi kata mana pinje mag Afrika kotenre kod weche mag siasa ji nyalo ga pogore to kotenre kod weche mag din ka ema koro ji kete line onge kata mana okang' machielo kata mana onge ohinga ma samoro ji nyalo kete weche mag kanise pok kata mana ka pogruok nitiere malong'o nikech kata mana kwaneno kata mana kanise mopogore pachoka indi weche ma bende osebedo kata mana kitimo ji sira ji to kikwa se nang'o kata mana gwenge mag Shakahola jopiny bende kata mana kiwinjo kata mana weche manyien ji koro joneno wuok oko kalose koso kanise ma koro ema ji gore line. Aparo ni shida mabende wan go ni ji luoro moko bende nitie ma jomoko nitie man gi luoro. Gin gi luoro ne pane ka wach ni tibiro wach ni ng'ama rach. Gini biro timore na. Kidwa konyo piny tiwuoka. Iwe luoro ni bathe. To kana ka gima nyo timore kane ni sane ka kuro ji wuok ng'ane nen kama to onge ng'ama ne report kata na gigi. Kata na media mane nyalo cover gigi bende onge nikech media bende ka report gima wach ne muwinjo ni timore. Tiende ni en business as usual. Omiyo ji duto are guilty in this. Yeah. Ero kamana ahinya nyakor mga jong par ni kopogore gi Bishop mano Professor David Kodia bende antiere gi Bishop machielo mano mar kanisa mano mung'ere kaka Holy Trinity Church in Africa mano jadolo Argwings Yoto kiwinja musi ni misawa kaunti ma Kisumu chionade to in di wach nanga hinya nyaka luore kod weche mabende wachora hinya mag thoe prochiko koda borosani ma oseneno din mabende ilieko ni mano mar Paul Mackenzie manyaka sani osedinne e doho mapachoka. Oyaore nya Sharon Kisumu chio maber nyaringa biro Kisumu awinjo ni koth go Nairobi mateka enya. Sharon dwaro mondo wach ni piny ok ni kama ber. Piny ok ni kama ber nikech penjo maduong' masani upenjo ni onego bed ni kanisa sirikal regulate kata temo cheko gik ma kanisa timo koso kik gitim. Kanyo madwani mondo na wach ni mokwongo nyaka oyie ni kanisa sirikal mar piny already regulate kanisa o regulate kanisa ka kanisa timo gimiluongo ni registration o regulate kanisa ka omiyo jo kanisa o acknowledge kan jok matimo wedding sama kanisa doko tax o regulate ka kanisa ng'iewo lopego duto tek pinye macheko. Koro chandruok ma wantiere go maduong' manyaka wang'e en ni ka ng'ato ose register mobedo ni koro ene bwo chikni onego bed ni ng'eyo gik ma ng'at ne timo. An kod buok mang'eny ahinya ka wawinjo ni wach mar Paul Mackenzie nochakore higa mar 2003 to osebet kitere court to igole gi rabun mar siling 10,000. Gini chanda ahinya ni kare chandruok ne ni kanye. Omiyo chikna maduong' madwaro mondo wach sani en ni an kod weche ariyo madwaro mondo wachi ni mokwongo sirikal mar piny osenindo klas ahinya kuom gigo makamoro onego kaw mtegno kaka tije mar ng'iyo ni joge orit nade gibede e kanisa gibede osuptende gibede skunde gibede nyaka miech kuonde magidake ratiro margi chalo nade. Mae momiyo an adwaro mondo wachi ni nyaka samwa wuoyo go kawuono ni sirikal nyaka ayie ni ok osetimo tije maber. Mar ariyo adwaro mondo wachi Sharon ni wan kod riwruok mag kanise ma kanise gi biro to giriwore ka achiel. Tij riwruok gi en bedo your brother's keeper. Tende ni ng'iyo wadu to kile nitie gima wadu timo mok ber to uwacho ni gini to kitimo maber.
nyaka kawuono pod apenjora ni Paul Mackenzie ni an wuoyo kodi ka Holy Trinity Church in Africa nitiere riwruok miluongo ni East Africa Christian Alliance. Then jaduong' Bishop Professor Kodia ing'eyo maber ni en jakom riwruok mar kanisa miluongo ni NCCK. Wang'eyo ni kanisa wa miluongo ni SITAM ni riwruok miluongo ni Evangelical Alliance of Kenya. Now penjo monego penjre ni Mackenzie ni en brother ng'ama kipe nyaka bed ni nitiere kanisa moko makamoro osewuok waluongo gi ni rogue churches magidhi gichung' kar kendgi kendo gitimo gigi ma ng'ato nyalo ng'eyo gik magitimo. So magi gik ma nyaka bed regulated mondo ng'e ni jogi gin joma nade to bende gitimo tich mowinjore gitim manomigi mondo gitim. Kanye kama nyalo lose manyalo kete wach mipenja no Sharon. To nyaka sani kata mana kanyalo winjo pachi bende piny owacho osechako timo nonro mag kanise mopogore opogore. Kuom ranyisi naneno kanisa mano mar New Life Church International ma bende jadolo mar bende nitiere kod nyirombe mang'eny mane Ezekiel Odero ma bende kanisa mar bende ogoyo tach ahinya gwenge mag Malindi. Nyaka sani en bende nosechak dadhoge ahinya gi okwach kich. Wach makamano di wach nang'o? Sharon, it's just too late. Because gin wana gik ma kaka jaduong' Professor Kodia osewacho gin gik matimore kendo waneno ga gitimore. E seche ma gigi timore ka wawuoye to iwacho ga ni wan kod nyiego kata kanisa wa gin kanisni mamomo mokuo. Jo mang'eny wacho kamano kidhi Anglican mano kanisa mamomo mokuo, Catholic mano kanisa mamomo, Era mano kanisa mamomo. Koro kanisni mawuoyo gin kanisni la makoro wawinjo kidadhogi gi. Adwaro mondo awachi ni en tich maber mondo sirikal otim nonro makende kuom gik ma jogi puonjo mondo ging'e ni to jogi bende gipuonjo gik madiera ma kik giwegi ni lew nikech wang'eyo maber waseneno ka ji wuok Sharon maromo kata mana joma tuo migolo e osiptal kane ng'ato tuo e osiptal kama ne Nyasaye chiwe chik maduong' mar chengo momiyo joma lony rieko mar lony mar dwaro yath tigolo gi osiptal ka gin gi terminal illness titero gini mondo mi kamoro kanisa makoro sani winjo ng'iyo idadhogi gi ni dhi lemo negi mondo gichangi. So omiyo an adwaro mondo awachi ni sai molewo this thing nonego bed nochak timo chon kabisa. Erokamano ahinya. Mana kanyalo winjo pach Professor David Kodia mano bishop mar kanisa mar Anglican ahinya diocese ma Bondo. Bishop Kodia mana kinyalo mana nyiso kata mana jopiny nyaka gisani nitiere ngero mabende wachorega ni kudni achiel matori nyaka sani kaluwore gi okang' mabende osebedo kadhi Shakahola Uganda jokristo nitiere kod to nyaka sani akene ginang'o manego bed ni itimo mar restoration ahinya mar keto yie duoko yie kuom jokristo en ang'o ma kanisa nego bed ni timo ahinya kinde ma nyaka sani mana kuom ranyisi Yoto bende nosewacho kanyo nitiere moko kuom jopiny igolo kata mana subtala jatuo nitiere kod tuo otuo kendo en hali maututi gima ne nitiere kinda kuro ga sumbini dhi lemne yake ni kanye to duto te waneno nikech thoth kanisa bende tinda neno nitiere nyaka gi TV gi nitiere nyaka gi nyakalondo ma bende kelo weche maka magi achiel kachiel. Aparo ni Sharon gima timore eni gimokwongo eni nyaka wang'e gimomiyo kanisa exist. Kanisa exist nikech ang'o? Kanisa exist mondo oyal injili mar warruok, injili mar Yesu Kristo. To warruok ni nitie kaka otero ji e ngima moro, ngima ma ji dwaro mondo ji odagie. Omiyo the most important thing en ngima mwayudo kuom Kristo. Mane momiyo kanisa nitie. To ka ng'ato dwa kawo ngimani odwa tugo gi ngimani e yo moro mopogore opogore. Oloko tich mar warruok ni okete ohala. Kanisni osebedo commercialized. Yani okete gik moko ma koro en gir yuto ma ng'ato wuogi mare. Be ok ochake ni kanisa mokwongo. Ochake ni uluongo gi kisungu ukelo gimoni ministry. Ni en ochako ministry moro. To kanye michake to odhi adhiya nyime to koro gima duong' moloyo en kaka onyalo manipulate kata wuondo jolup mage mondo ogolne pesa kaka nyalore. Koro yudo ni pesa ni e gima is at the center of some of these churches. Kaeto gimomiyo jiang' ni lubang'i en kaka iwuoyo
teko mar wuoyo ma bende numi, teko mar sero ji kak manumi nero, koro ji galo ni ine midonjo gi roho mane pok yubedo go nyaka nene piny ka. Mano e shida mwan go thurwa ka. Koro king'iyo ng'eny kanisni ok en Mackenzie kende. Mackenzie problem ma Mackenzie okelo en odhi gimwa nyalo luongo ni extremist level. To joma chal kode mawuondo jo Kristo mang'eny bende opong'a e Kenya ka. To kendo gin joma rembo mtokni madongo, gin joma nigi pesa mang'eny, to giwuondo jo Kristo ni gitimo miracles gi onge. Awacho ni kawuono gin gik miwuondo go ji. Ni neno nyocha gimoro wuok bende social media ka moore ma jomoko ne polisi omako katimo rehearsal mar miracle kaka idhi wuondo ji mondo ji ong'e ni miracle timore. Honni mag Nyasaye ok tim bilago. Honni mag Nyasaye gibiro machuok. Be seche moko na higni nyalo kadho ka hono ila mineno go eko ok inyal neno kata gi wang'i. Musa not kawo kinde mang'eny kata kapok otimo hono. To magi tena hono ma lemo ka lemo miracle nyaka bedie. Lemo ka lemo miracle nyaka bedie. To gin miracles moko mag miriambo midwaro go mondo ji ogol go pesa mang'eny. Omiyo ginene wuoro madwaro pesa mang'eny oseketho nying kanisa. Maka ng'ato chako yalo ni to gimondo wacho ni mokwongo onyisi na M-Pesa number. Magi e shida mwan go ka. Emomiyo gigi nyaka be regulated. To most of these things you know ni ogibed kata audited, be kana tax miwinjo ni gin bende ogichul kata tax seche moko ne government. Nikech giwacho ni gir kanisa en gir kanisa ok nyal te tax. To some of us from the mainstream churches wachulo tax. Makata na wunan bishop wachulo tax. Kanisa mara wachulo tax. Nitie gik mwachulo. Omiyo wan gi right mar wuoyo nikech gigewa bende bedo audited. To ng'eny kanisni mineno mwuoyo kuom gigieki ok ang' iyud kata mana account ang' iyud kanisa seche moko en ma ondike nying kanisa to signatory tena founder e signatory. En gi jaode kata gi nyathine moro. En personal property. En a business. Magi gik ma sirkal onego bed piny mondo onon ni kanisni mabande gieki kata gi ng'eny machal nadi. Time must come for the government to take action against some of these churches. They are misleading people. They are fleecing money from people. Gin bandia mana kaka gin no. Mana gima nyalo wacho. To koro ton wase ahinya riwruoge mabende osebedo kata mana kandiko kanise mopogore opogore. Nikech kata mana kanise mopogore opogore tinde kiwuotho iyudo ka kanisa kata mana jadolo gi jaode mane wuon kanisa. Mane ma wacho ni mane e shida nikech en business. Ji oseyudo ni kidwa timo business maber ma ji ok bi thagi gi wach. Ma sirkal bende ok bi luwi. Make sure ni yudo mich moro mar wuoyo. Ma kichung' ni dwa yalo injili, dhano ywak, dhano gore piny, bas, ibiro yudo na pesa moriere ma ng'ama biro thagi onge. So, and taking advantage of the vulnerable. Nikech ng'eny gima timore, ji ok nyal cost mag osiptal. To kowinjo ni nitie ng'ato mathiedho ji nono, to nyalo kana sero mano to koro pesa ubiro yudo onyalo uso dhere moro odhi Mombasa winjo ne ng'ato biro Mombasa kuro ma en ne mochango ji to okiano tim ga kamano dhano ok nyal chango dhano wadgi bilano Nyasaye ema chango ji omiyo ka en miracle to Nyasaye osemiyo our medics teko Nyasaye osemiyo our medics teko mar fwenyo tuo mathago ng'ato ka ng'ato. To nyalo gimiyi advice kako negi dagi. Ok inyal wacho ni ka ng'ato kipido mako tiko ni lemone miracle biro perform. Oyo ng'ani tedo hospital timiye gik mimiye fluids mimiye to biro chango. Covid no biro ka. Ok nyalo wacho ni wan walema
Nyasaye biro chako ng'ane. Nyasaye osemiyo medics yo mithiedhogo geng'ogo gigi. Emomiyo miriambo donjo nikech oyudo ka iwa ni nono wadwaro chiemo. Oyudo ka wiwa bende ni nono wadwaro gima fill the gaps in our minds or in our brain. Koro yudo ni ka ji osechako kamano to gimoro amora mobiro nyime oyudo ka ni nono to obiro kawo ni maeri e adiera. Mae janabi modonjo kawuono. To kobi nono ke jogi bedo koyie mondo gibed investigated. Gi create a barrier moro ma koro gimineno kuome ineno ka wang'e kong'i tigalo ni ng'ani ng'ama so holy ma you should not even question. To ng'ani ng'ama jamriambo mang'eny. Magi gik matimre thurwa ka. Emomiyo sirkal nyaka donjie wach ni ma kata ng'ato dagi kata ng'ato yie, we can go the Rwanda way. President Paul Kagame nyocho osekwero wach mare chaka kanisni oyaye giki. Kendo koro sani to kete matek kionge gi qualification from recognized institution ok inyal lead in a church. To wan to ka wan marwa nieri iwuka dichiel tek ni duondi Nyasaye osemiti ng'e muma moko minyalo loko wuondogo ji ariyo adek kanyo tisechako mari tidhi na nyime. To be ji luwe luora kawuono in pastor, kiny in bishop, the following day in archbishop, seche moko inyalo nyaka cardinal nyaka pope. To mano e chandruok mwantigo ka. Ma kok wanyalo loso kaka oganda mwayiere ni onge mana kaka bishop owadwa ng'ane Argwings wacho ka. Ni sama wawuoye wach mar regulation no jomoko galo ni gine midwa gogi ni nyiego moro wan go. Onge nyiego ka. Eni oganda wa tho nikech ok ging'eyo adiera. To nyaka dware yudo go puonj mar adiera ma wa tho mano en jachien en Satan. Puonj mar Kristo en puonj mar ngima. Nikech Yesu nowacho niya, an e ngima, an e adiera. Kendo ng'ama dwa dhi ka wuora nyaka kadhna kuoma. To ok inyal kadho kuom puonj moko magalagala gi kidwa yudo ngima mar adiera. Ok inyal teri ni nyaka tho kuche chande mi wegi mwanduni. Ok ne ka koro mar Makenzi mwawuoye ni Sharon. Ng'ani convince jogi to uso gigene. To ka giseuso gigene to ente miye pesa. Ento dako fast. Ento dako ineno ki to jogi bi ok ne gini. Ento ngima kata king'iye oler o en gi chia, en gi teko mar ringruok. Ento dako fasti ma jogi modwa no fasti. To nyithinde dak fasti. Nikech iwacho ga ni bende en mganga modonjo to wuondre ni gin jonabi. Nyaka wang'e ni nitie waganga mosebiro e kanisa jandhoga madhogo weche mag Ukristo to gilokogi mondo gine ni gin mondo jopiny one ni gin ma gin gi roho moro gi teko maonge mag jochiende lilo. Erokamano ahinya. Mana kanyalo winjo pach Reverend Yoto. Dibed ni koro japiny nego bed ni bedo matang'. Ahinya ne jadolo ma koro luongore ni janabi nikech jonabi be tinde koro ng'eny. An nasomo gi mane muma tinde koro jonabi bende ng'eny. Mana ka bende usebedo kata mana kuwacho gibiro gi riekni mopogore opogore. Kata mana jok mosomo. Ng'at ma kata somo bed no kisomo iwuondi idhi mi us lopi kuom ranyisi neno kata mana miyo mane en air hostess. Jal nyako mana be osebedo kata mana katiyo mano e ndege ma bende no odhi uso puothe mano $7,000,000 odhi okawo nyaka wuode gidhi gode kanisa mano mar jadolo mano mung'ere kaka Paul Mackenzie. Bake kata ni Paul Mackenzie nek bedi luongo jadolo koso kora ka ni luonge gi nying mane. Wach makon mano di wach na nkech tinde koken pesa iwuondi ni bro changi to chang makamagi wanena nena mana langa bende lando gi kata mane TV mopogore opogore mag jok tende kanise mopogore opogore pachoka. En mana ne japiny bende kata mana kinyalo mana leron wa inge kata mana koro kuma piny ochomo nikech sani bende sedre jodolo mabandia gi bende gisingo ni mwandu gi biro singni kini kidhe kanisa ibiro yudo mwandu mopogore opogore to bende kiuso puothi cha tikelo akeni di wach nango Pastor Yoto. Sharon mano wach matek ahinya gi otek to mit gimomiyo mit en ni Biko mar Nyasaye owacho ni maber ka Yesu wuoyo to wacho ni mondo wabed motang' nikech ndalo biro chopo ma jonabi ma giriambo gi biro bete.
ngima mar Paulo waneno jonabi gi bende kane gintie ma chieng' moro achiel ka koro Paulo gwegi kendo tamore kuom gik mane gitimo, ne giwinjo marach nikech niketho handgi, ni iluonge ni Simon the Sorcerer. Ondike maler ahinya e kitabu mar Muma. So gima adwaro mondo awachi ne jopiny en ni nitie gima iluongo ni membership e church moro amora. And membership e church nitie ga process ma ji bedo go members e church en mokwongo jogi biro kose wachne gi wach Nyasaye titisogi. Kose tisgi to wan e kanisa wa malo chik mar Episcopalian watimo ne gima iluongo bishop, to bishop koro confirm ni gin adiera members mag ang'owa mag kanisa ni kendo gin jogo ma osepuonji kendo tiegi. Ang'o ma itiego ji e kanise ma kaka giwinjo ka jadung Bishop Kodia wacho, wan gi statement of faith, gik ma wayie kuomgi. Koro gigi kawi tiketi mondo go through this thing mondo ing'e na yie kuom Yesu, ayie kuom Nyasaye, ayie kuom Roho Maler. Then nitiere other doctrines ma bende puonjo. Now mae kama chandruok nitie maduong' ma koro ji lale, nikech kanisa ma wawacho gi obiro kod what we call euphoria. Gibiro gi euphoria in a way ni ka gibiro ma bende adwaro mondo awachi maybe jaduong bishop professor ne owache to okete matek kamano. Jogi bende ukti gi teko kia mar Roho Maler. Jogi gin jok ma visit dark temples. Nikech kineno gik ma ji timo ni kia ng'ato kokuodho muya nito ji gore piny, lwar piny tetete. Ng'ani kia ni kowacho ni receive ni to bi omulo wi ni tise lwar piny. Now, these people are putting our people in what we call anxiety, giluoro. Koro ka ji osebete luoro, to ng'ato nyalo timo gimoro amora mitim. Ok en makansi kende. Ne wang'eyo ajaje Kenya kae, nyako ma judge manouso property mage, mokawo motero pesa ne jadolo moro. Wang'eyo very well ni Kenya ka. Nyako ma kori wacho kawuono otres ni, bende nyuma winjo nouso mwandone. Nyoro nyugotieno nyuma winjo ji maka. Gigi timore nikech jogi ni kod luoro, jogi nigi fear moro mosebedo planted in them. Now, ere kaka inyalo gol fear ni oko kuomgi? Fear ni golo oko kopuonjgi wach Nyasaye madiera. Monyisgi ni mae gima Muma wacho kuom chang, mana kaka wasewacho sani, mae gima Muma wacho kuom ngima manyaka chieng', ma en warruok ta achiel, men through warruok, mae gima Muma wacho kuom duogo mar Yesu Kristo. Adwaro mondo awachi ni pod adwaro mondo awachi ni joma dhi konyo this thing now, kaka kanisa sirikal oketo koke motegno gin riwruok mag kanise gi. Anyalo wacho nikech kanise thoth ahinya, kanise ng'eny ma mondo mi wayud moro kamoro biro bedo matek unless wan winjo gima ng'ato timo ka koro winjo mana kasini. But riwruok mar kanise ma wan go chiegni 4 madongo e piny ka, ma en NCCK, EAK, or the Catholic Episcopal something, and the East Africa Christian Alliance. Magi kanise riwruok mar kanise ma koro nego ng'i mondo wang'e ni jok manie igi to puonja ng'o. Mae matimore e Law Society of Kenya. Kawa yuda a lawyer, ma is rogue, what is being done to this lawyer? Igole in my certificate. Koro ko practice. Kawa yudo a medic, a doctor, ma is rogue. What do we do with him? In my certificate. Koro omiyo pod wayie ni mondo mi the bigger bodies as ma kanise gi oriworego onego mi kaw the responsibility mondo jowagi kik lal, because Sharon adwaro wachoni ni this is just a drop in the ocean. Awachoni ni gin doya ore okoka. Wasebedo kwa wache to ji kamoro kosebedo kuyie. Kamoro ji osewacho ni en nyiego jogi jouwe udhir jogi nikech uonge gi substance mupuonjo. Tawachoni jok marengo gi monge gi substance. Omiyo adwaro wachoni ni pod ayie ni en luoro emiyo emiketo kuom jogi emomino ka jogi koro nyalo timo gik magitimo gi te giuso lopegi to gitero. Ero kamana inya paro no chopo kinde ma bende koro nego bed ni koro wapuonjo jopiny kaka jodolo bende ber ka bende jadolo bende bedo ni en jal ma osedhi kata mana e tiegruok mano mar theology. En geno mara ni piny owacho biro bedo kata mana ka ng'iyo mano motegna ahinya riwruoge ma bende osebedo kata mana ka ndiko kanise mopogore opogore. Wach ma bende dwaro mar mondo mi walose en fwenyo kanisa mano ma adier, nikech kata mana ka kusebedo kata mana kuloso japiny bedo gi luoro ahinya mar
chiwo wach mopogore opogore ahinya kaluwore kod kanisa. Samoro nikech kuong' ma bende samoro ng'ato bende nyalo kata mana chiwone. Mana ka nyalo winji Professor Reverend Kodia. Ere kaka wanyalo ng'eyo kanisa ma adier? Ere kaka japiny nyalo bedo gi geno mar ng'eyo kanisa ma onge miriambo? Akata mana ka Reverend Kodia nyalo winja, kata mana Reverend Yoto kinyalo mana winja, inyalo mana dwoko penjo makamano. En mana ni bende ote aneno mathoth, ioro ote 236 mana e line mag ote machuok. Mbui mar Facebook bende aneno ka en wach maber, nikech koro wabiro achiel kachiel odiochieng' ma kawuono e mbui mar Facebook. Inyalo somonwa pachi kanyo, wabiro bedo kwasomogi e kinde machuok. Bende tudre koda mbui mara mano mar Facebook, bende yuda @Sharon Ong'ao. Kaka ponono nabiro bedo ka yudo mano jadolo ma bende wantiere godo kinyi makawuono, par ni gin duto te gintiere e county ma Kisumu. Abiro bedo kaduogo kodegi achiel kachiel mar mondo mi ginyiswa ni ere kaka sani kaluwore gi sani koro pi osepukore. Deng' wacho kata mana Kiswahili bende ka pi kata mana chako osepukore onge kata kaka inyalo jow. Koro kwadhi mbele kata mana kwadhi nyime, ere kaka wanyalo ng'eyo kanisa mar adier gi kanisa ma wuondo jopiny? Mane thor wach ma bende obiro godo, kik dhi mabora. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sasa ya mawagamomuya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni loro. Penj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mokinyal yudo kumora mora, mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakor mga jonga neno kanyo ken sario marukinyi kamoro mora mintiere machiegni okang' mar ariyo e TWAK e chenro mano marupiny. Wadhi nyime gi TWAK ahinya inyo kinyi makawuono ka bende thor wach ma bende wantiere godo en nono dinde ma pachoka. Kinyi makawuono antiere gi jodolo ariyo duto te mantiere county ma Kisumu. Mantiere kanyo gi Professor David Kodia ma bende en jadolo mano mar kanisa mar Anglican mano ma Bondo Diocese. Bende en jakom riwruok mano mag kanise NCCK mane gwenge mag Nyanza. Kopogre kode bende antiere gi
Bishop Argwings Yoto, mabende en jadolo mano mar kanisa mar Holy Trinity Church in Africa. Nasingo e okang' mar ariyo duogo mar somo ote magi, ote mabende ponono ni intiere godo kisomo paro, ote mabende samoro jodolo mabende wantiere godo biro bedo kaduoko. Mana kinyalo ketna moko kuom ote mabende sebedo kioro lai magote machoka rede ka uchiel nono ote makamago bende nyalo oro nwa achiel kachiel kokalo mbui marwa mano mar Facebook mano Ramogi TV kama bende wantiere achiel kachiel. Adwano ka ote mathoth osedonjo. Abiro mana somo matin kuomgi bang'e jodolo mantiere godo bende biro konya duoko ote makamago. Michael Dibuoro iwacho ni winjowa maber. Iwacho ni miriambo omako jodolo. Iwacho ni kanisa nini e chunyi. Nyasachi en mari. Iwacho ni waro muru e duok Yesu mano mar ariyo. Ote machielo brother Kuku George iwacho ni penje na bishops mawan go kawuono ni en geno mara ni giwinjo. Iwacho ni hono en ang'o to gin giwacho nang'o kuom lendo ma bishobe lando ni ubie romo mar hono madhi timore. Kitamba gi mo ma iuso ne jolemo be gende gin gik mabeyo. To mar ang'wen iwacho ni giwacho ang'o kuom kanise ma bishop gi chiege ogoyo picha okete mbele altar kendo tinde walamo pichni jogo koso Nyasaye. Mano ote makare. Bishop Kodia gi Bishop Yoto biro bedo kaduoko. Ashman Chila iwacho ni Ramogi TV yo makare. Iwacho ni mokwongo mus ni jodolo. Mokwongo gin kaka jodolo en ang'o momiyo gin neno ka dinde maricho donjo kendo ketho wi oganda ketho wi oganda gi wach Nyasaye to gi ling'aling'a. Mar ariyo gidich kod oganda mondo obed mathoth e kanise koso gidich koda loko chunje maricho mondo obed joma beyo. Mar adek ginang'o gini ma owinjo gitimnwa mondo mi kik walal. Ote machielo abiro bedo kasomo mar Isaac Odera. Aparo ni mae ote mogik mabende kora somo mar mondo mi ayud thuolo makare Bishop Kodia gi Bishop Yoto mar mondo mi oduok penjo. Isaac Odera iwacho ni amoso Ramogi TV. Iwacho ni kanisa sani nigi demands e yor pesa moloyo lamo Nyasaye kendo ng'ama nigo emiketo mbele. Iwacho ni en ndalo mar giko. Iwacho ni Isaac Odera. To magi to gin mana ndalo gika dier ni kata mana muma kata mana kisomo mane book mano mar Revelations bende wacho ni giko piny gik mathoth biro timore. Te apande magi gik mwaneno ka timore. Kachako kod Bishop Kodia en geno mara ni winja yo makare ote ioro jopiny nitiere kod penjo maleo. Penjo mane mabende nyalo duoke en geno mara ni somo gi ayanga. Ya mokwongo erokamano. Penjo go gin penjo mabeyo nikech ji osewacho gi aming'a ni moloyo ng'amo wacho ni kanisa ni chuny. Aparo ni kanisa kata bed en gir chuny, kanisa also is social. Tiende ni en gima riwo oganda. Ma oganda ni nyaka bed ni gin fellowship. The name kanisa en plural. Tiende ni assembly of people. Tiende ni riwruok mar jomoyie kuom Nyasaye. Mane miluongo ni kanisa or ecclesia. Omiyo ok inyal bedo kode ni nena kode chunyi ni koro in mari kendi. You need one another for you to make a church. To mano bende mano miyo ni Yesu bende wacho ni kama ja ariyo kata adek ochokore e nyinge to en obed kodgi. Tiende ni one need one another. In fellowship kawa romo to wakonyore. Ng'ato ka ng'ato pidho nyawadgi, ng'ato ka ng'ato konyo nyawadgi. Wabedo each other's keeper. To ok inyal bedo kendi. Kendo mar ariyo gima ng'ato wacho ni kanisa ma ng'ato jaode to kia ng'ono giki. Magi gik ma watemo ga wuoye mokwongo. Kanisa kata na Yesu Kristo kanochako, jok mane nigi Yesu noting'o nyaka owetene gi nyiminene. Toting'o nyaka kosiepene. Toting'o nyaka ka jogweng'gi. Omiyo kanisa en all inclusive. Ng'ato ka ng'ato betie. To gima bedo marach en sama koro isebedo gi kanisa ni. Ming'e ni mae kanisa madwa bedo go. Kata ubed mane kanisa mane idwa bedo Katolik to ni kae kema idwa betie. Koro nyaka ibede oganda mar jo Katolik no.
magik miwacho e katholiko magi mano bende yori midwa luwo mondo konyi ibed achiel kuom kanisa mar Nyasaye mane piny ngima, the universal church. To kanyo bende ok irome, idwaro machielo kendo. To gima biro qualify mondo ibed kanisa en mokwongo en puonj magi kata puonj mar kanisa mintiene bende en puonj machal gi puonj mag joote machon mondikie Muma, gima luongo gi kisungu ni apostolic teaching, bende en apostolic. Kaeto mar ariyo, puonj ni nieri bende en gi okwedo puonj moko manie Muma. Ka okwedo puonj gi eki, mano to en mano koro puonj mari. To puonj nieri bende onyalo bedo tested. Kata kiwacho ni idwa koro, kata kidwa timo ang'ono, gimi wacho ni can it be tested against what had been there before? Koko nyalo bedo tested, tiende ni ok en puonj makare. Koro wan kaka jo Kristo wawuok kuonde mopogore opogore. Seche moko kuno nyuli Anglican, to kuom kend kata kuom ngima ma iriuri gi jomoko ibedo Anglican bang'e. Koro Anglican nieri en gol mitweye. Mana kaka jo Yahudi bende ng'ato ne gi gol kama mitweye, gol loch kama itweye. Omiyo sama wawuoyo kuom jogo madwa bedo kanisa, ok en a family affair. To kata kamano kanisa mar adiera mar Nyasaye puonjruok mare chakore e family. Nikech jo family gieki ema biro dhi oganda maduong' magalamoro chande. To ka family moro nitie man gi shida, to tiende ni odhi ketho achiel kuom riwruok magintie nero. Emomiyo family teaching nyaka be teachings ma mokwongo ochal gi teachings ma Yesu Kristo nopuonjo, ochal gi teachings kata puonj mag joote, and it can be proven to be right kaluwore gi tradition mar kanisa, kaluwore gi dwaro mar Nyasaye kaka ondikie Muma. To bende ok mano kende, kaluwore gi dwaro bende mar sheria marito piny morejista eno. Omiyo gigi duto kiweyo gi oko, to inido wuo gi mari wuon, mane ma kaurangi bedo ng'at miluongo ni heretics, ng'at ma wuok gi mare mayore wuon. Ng'ato bendo penjo ni hono, awinjo ka ng'ato penjo to hono to en gima nade? Hono en gimoro matimore ma iluongo kisungu wacho ni extraordinary. En gimoro ma dhano ok nyal control, to teko mar Nyasaye ema miyo otimore. Mano e hono. Dhano ok nyal timo hono. Nyasaye matimo hono kokadho kuom joge moyiero ema biro timo gimoro. Omiyo hono ni osetimore mang'eny e pinyni. Mana kaka ndege, tinde dhano nyalo fuyo oa kamachielo to dhi kamachielo kaka winyo. Mano bende mna hono, nikech ng'ama nonyuol higni mokadho ma ok noneno ndege, koduogo sani moneno gik matimore, obiro wuoro hono maduong' motimore e pinyni. Omiyo hono en gimoro ma Nyasaye timo mondo mi wachop dwarone. Mano e gima iluongo ni hono. To ka in emitimo mondo chop dwaroni iwuon kaka dhano, mano koro ok hono. Mano koro gig juogi.
Erokamano ahinya Bishop awinjo yo makara. Inya kar hono kanyo manopenjo mabende nopenj kanyo kod brother Akuku George. Bende da winje kata mna pach Yoto mano jadolo Yoto kuom ote mopogore opogore mabende jopiny bende ogula. Neno kanyo ka bende brother Akuku George bende kopogore gi hono bende wacho ni to un Bishop wachango kuom lendo mabende moko kuom Bishop osebedo kalando ni ubi eromo hono dhi timore. Mar ariyo mabende nopenjo ni kitamba gi mo ma iuso ne jolemo be gin gik mabeyo duto te Yoti biro bedo kidwokonwa. Bende mar adek manopenjo giwachango kata wachango kuom kanise ma Bishop gichiego goyo picha okete mbele altar kendo tinde wacho ni gilamo pichni ma okete mbele altar makamago. Sharon, erokamano ahinya abiro kawo weche ma odong' adek go because jaduong' professor oseduoko wach mar kanisa kendo lero maler ahinya. Bende osewuoyo kuom wachno mar gimiluongo ni no penj on miracle. But miracle ni ema dwan mondo wachak go mokwongo. Kiluongo handkerchief to mano miracle. Adwaro mondo awach ni gigi duto te jowetewa gigolo gi muma. Kendo gigolo gi kondike gi muma ni ne gitimore. To nego wakwong wang'e nang'o momiyo gigi ne timore. Mokwongo miracle nitiere ariyo e muma. Nitiere miracle mitimo ne ng'ato ma ochangi kata ka en gi faith, ka en gi yie kata ka onge yie. Waneno mang'eny ka Yesu timo. Kinde ni waneno mang'eny ma kamoro kiwacho ni nionge gi yie omiyo miracle ok nyal timore ni. Mana kaka Bishop oseduoko, miracle is for authentication. Ne en gima timore mondo nyis ni adiera mae teko mar ang'oma mar Nyasaye. Parona kendo yie na wacho ni the greatest miracle maduong' kata hono maduong' monego timre e ngima ma dhano mokwongo en onego bed ni dhano oyie warruok mar Yesu Kristo magole e piny to dhi e ngima ma nyaka chieng'. Mano the greatest miracle. Then miracles ma koro dong'gi koro biro ka warruok osetimore nade? Osetimore. Nitiere cases moko ma dira jomoko bende ne miracles timore negi to ne giringa gidhi kuonde ma gidhiye wach no orumo ne gi aruma nikech gima ne gidwaro en miracles. And mano en gima be waneno kawuono. Wach ma Kuko penjo mar handkerchief is a very big problem and adwaro luongo ni en ignorance. Because ka ng'ato kamoro dwaro kawo kawuono nyiso members ge ni mondo ging'iew handkerchief to king'iew handkerchief marachar ni to handkerchief no biro miyi chang. Aparo ni ok en kamano e muma. Mumondike maber kabisa ni jo no kawo handkerchief ne okel handkerchief jo mane ok nyal chopo. To through handkerchief gi ema nolem to kanolem to jogo kuonde mane gintie ne gitimore nade? Ne gichango. Sharon adwaro mondo awachi ni an kod lit ahinya e chunya. Because e higa mar 195 ne nitie jadolo moro maduong' ahinya manobiro e Kenya ka. Kendo ne en gi chokruok malich ahinya e ground below ni University of Nairobi graduation ground. E graduation ground ni Sharon adwaro wacho ni naneno gi wang'a nikech ne Nyasaye okonya mane nitie jodolo moko madongo manowuok Kisumu ko kama ne ang'eyo ne pok abedo bishop then. Naneno gi wang'a ka ikawo ng'at mangima to lokore ng'at matuo to ringo to dhi wacho ni man of God, this man nyaka ne nobedo puth nyaka ne nyuol ka nowinjo kiwuoyo to chako winjo ka choke ne oriwore. Anda wacho ni naneno gi wang'a ka en ng'at madiera ne ngima. So miracles mang'eny ma kawuono waneno waluongo gi ni stage planned miracles. And gin gik mitimo mondo jogo yud mbi. Adwaro wacho ni Sharon in koro chandruok ma in wan go kodi en ni koro ng'ewa e piny Kenya ka. To ka kawo ng'at moro ma ji ok ong'eyo to wuok adhi e piny mar Kiambu taketi Kiambu kanyo ka en e wheelchair to chieng' moro aluongo chokruok maduong' takelo ji to ng'at manie wheelchair ni ochung' ka ji osene Kiambu ka owuotho ga wheelchair to kwo wuoche to ji biro wacho ni jadolo Yoto timo miracle. Tadiero ok watim miracle, it's just a stage plan. Koro mae momiyo gima ne penjo no penjo mar wach mar handkerchiefs and oils. Nyaka wang'e ni these people are misinterpreting gik mondike muma. Gichiwo wrong interpretation. Ok en ni mondo mi Jakobo wacho maber gima onego tim gi oil miwacho en ni ka ng'ato tuo to wadhi walemo ne ng'ano to kwaselemo to wawire gi oil. When wawire gi oil, that is anointment. To wawacho ni Nyasaye mondo koro time nade ochange. Onge kama oil ni ne miya ni nyaka ng'iewe eka koro mondo miya change. So these people bende kata joma timo gigi actually it is just because of ignorance.
Then pole ngat machielo penjo ni namba koso chuny wadwaro namba koso chuny is very clear ni kuonde machandruok gi nitiere idwaro namba midwaro because iwacho ni biuru mang'eny to kuse biro mang'eny to biro neno miracle. Sharon ara na church moro ma aluongo ka cathedral mara Makongeni ma ni kod ji 300. I think ni ji 300 gi everybody ang'eyo to gi bilemo pile to ka gibiro mang'eny to gin ji 200. Koro ji 200 gi biro chako ng'iya maber gi ng'eya tan bende ang'eyo gi. Ang'eyo Bishop Kodia diocese mare onyalo bedo gi over 10,000 people but nitiere jodolo moko matindo mwaluongo ni parish priest ma ng'iyo jogi piny kacha. Tineno ka these people gidwaro gimoro maduong' whereby they cannot be hold accountable. Ok nyal non-gi, ok nyal timnegi nonro. Koro mae momiyo gin gidwaro namba. To gima Nyasaye wacho en ni kata kama ji ariyo kata ji adek obete Nyasaye nitiere kanyo. So it is not really the number en chuny ema idwaro. To chuny no mana ka ndiko wacho yie no kaka ndiko wacho ni kata ng'at achiel kende mowarore to jomalaika manie polo ng'eny ahinya. Erokamano ahinya. Penjo mano penjo mogik en ni what do we do? Aparo ni japenjo moro no penjo nyingi Orwenya to penjo ni now what do? Koro watimo nang'o? Now gima watimo is very simple. Ka Paul odhi Beria to jo-Beria winjo ka Paul somo muma to kotieko somo to gin be gisomo kuma ni Paul somo to kane ginwang'o ka nitie kuonde mane ok owinjore gi muma ne gidhi ir Paulo to gipenjo ni ma e kaka ne osome koso ma e kaka onego bedi. So gima onego jowa ng'e ni kawuono oseyawonwa hekalu maduong', otamba mar hekalu osebarore kendo waduto te koro wan e nyandro mar priesthood. Koro onego wang'e ni wanyalo somo muma kendwa to wang'e ni wanyalo penjo wanyalo keto penjo kuonde ma ok wawinji mondo mi wawinji. To ka wadhi karombe to mae kama ineno ka koro kawuono ni nitiere jowa ma koro selal kendo kawuono ni ukelowa e studio ka mondo walosi mondo wang'is jopiny ni adiera nyaka dhano som. Owachnwa bende muma ni nyaka wa study to show ourselves approved unto God. Nyaka watem matek mondo wanyisi ni wan jogo molony e weche mag muma ma Nyasaye oyiego. Ma ji ok nyal jaro kaka koro kawuono awinjo kijari. Neno ka ng'ato wacho wach moro ka kabisa ni kanisa ni e chuny dhano. Awacho ni ng'ano ni lweta man ating'o kawuono ni ka ok ong'eyo very well, lweta ni ong'eyo very well ni outside the body it is dead. Omiyo nyaka osik kotwere kuom the body. Omiyo adier ni kanisa ni chuny dhano but nyaka wang'e ni nitiere kuonde ma wariwore ma Muma onyisowa ni ka watamore riwore kanyakla to nitiere makosa mabe kendo wadhi chak wafom machal mana gi mar makanzini. Erokamano ahinya. Wach mabende adwaro mar mondo mi watwake ahinya nyaka kata kapok watieko twak makama nikitano ka dakika bende ringo mapiyo dakika na 18 tok saa 2 mar okinyi. Twak makama ne beni watieko saa 2:30 mar okinyi. En ang'o ma samoro jodolo soyo kata mana e chuny nyirombe maggi malok nyaka pachgi wilo nyaka pachgi kuom ranyisi sani kata mana jok moseresi Shakahola king'iyo kata mana mbui mopogore jok moresi winjo kata gimbe giwacho ni pod gibiro bedo ka gitweyo ma girom gi Yesu chieng' moro. Dibed ne ang'o ma isoye pachgi malok nyaka pachgi. Akata ka Bishop Kodia inyalo kata mana loso e wach makama brainwashing. Samoro Jadung Bishop Kodia ok microphone mare okwinji but anyalo kawo kanyo mondo aduoki ni namba 1 nitie gima waluongo ni indoctrination. Sharon adwaro mondo awach ni kawuono kichako timo exercise to ibiro bedo ng'ama very flexible. Kata ka ne redi duong' tibiro dok piny nikech gimitimo pile. Koro these people gin jok ma okaw to ket kamoro to chak puonjogi. To gik mipuonjogi pile donjo e wigi to giparo ni ma e gima onego gitim. Winjo nyoro excuse me. Winjo nyoro kanyo mama moro wuoyo kaka owadgi notimo. Owadgi manodhi tich Malindi nodhi tich to kosedhi tich ng'ama dhi tich mandiki office nwaneno nyaka ka picha ne igolo ka en office. To kane odhi tich tinwang'o ka koro ne ng'ani ochako kete puonj to keto ne nyaka nyithinde koro ok nyadhi skul. So gimiluongo ka en indoctrination. Mae ema ndiko mar Nyasaye wacho ni is another gospel which is not the gospel. Koro puonj ni ema nyaka koro ng'e manwa wache e gima nwa wuoyo seche ka ni the statement of faith. Koro nego bed ni jogi ng'iyo ni to gik ma gipuonjogi bende gin gik ma
oluwore gi gik mane gindiko ni gibiro puonjo nikech gi indoctrinate giketo gigi ewi ji adiera ka ng'ato wacho ni today nikech adwa wacho ni adwaro kawo ni muma kitabu mar chakruok jachien odhi e puodho mar Eden to kodhi e puodho mar Eden to yudo kane nitie rules manoketi to rules ge motiyogo mondo mi o indoctrinate Eve mondo nyis Eve ni ma ok kaka onego tim. Definitely Eve not him. The same things but a twist them and matin. These people were twisting the scripture. Because ko wach kawuono ni ada puonjo kawuono ni onge tiende mondo mi wadwar the common knowledge ma yudo e school. Anyalo dwaro kuonde mowuoye ko wacho ni rieko mag piny ni en rieko manono. To mane makora puonjo ji ta wacho ni dong neno kama mo wacho ni rieko gin nono. Ta twist the scripture mano ok gima ne mo wacho. Soro jogi gin jogo ma opuonji itimo ne gigi miluongo ni indoctrination. And kuonde mamoko waluongo ni radicalization. Koro ka gisebedo indoctrinated gi wrong doctrines to gikawo gigi to giyie kata mondo githo ne gik machalo kama. Erokamano adwaro mondo awachi ni kata mana pondo mineno sani ji pondo mondo dhi obede bungu ka gidhini ok en gima wendo ne wan gi chike mamoko mane owuok ndalo moko mane waluongo ni monasteries gi nokwongo ok noger gi kaka buildings ne gina joma wuok to dhi e bungu to ka gidhi e bungu kuro to e bungu kuro mane gichako gere udi to gedo kuonde mipuonjo ji mondo ji koro bed gi rieko bedo kuonde mipuonjo ji wach Nyasaye to kane gisepuonjo ji to magi gik manolokore universities madongo mwaneno kawuono gi. So gima nitie en ni indoctrination of a very wrong doctrine makoro onego bed supervised obed investigated manuang mangen in you are not teaching the right doctrine. Mai kama ne church bodies ka koro ne bire to ka gidhi limo jogi ka gidhi limo members gigi kaka koro makanzini kane ne Evangelical Alliance of Kenya kodhi lime to penje gimo miyo puonjo gik machalo kamano. Erokamano ahinya en mana ni sakoro osemayo wawang'wa keni Bishop Kodia bende nyalo mana winja koro jopiny jokristo otim nang'o mar ng'iyo kata mana ng'eyo din mar adiera nikech koro ikia jopiny koro nitiere wachal ka gima koro wantiere ratili kekra ne dhi ma kose dhi ma ikekra ni mane ma wacha adier mana kwatiko bende gi wachni mogik. Erokamano gibedanga wachi ni Nyasaye nomiwa kanisni e Kenya ka to nitie kanisni mose survive nyaka sani. Nyaka bedi nitie gimoro momiyo gise survive. Moko mabiro gi mbi matek mag one man show gieki iyudo ni gi collapse. Tiende ni nitie gimoro marach somewhere. Ng'a en dwaro mar ng'ato mondo owuogi Nyasache mondo roho mar Nyasaye fwenyre ni ere kama anyalo yude konyruok mar adier. Moko tegemea wuon kanisa nikech most kanisa mwuoyo kuomgi iyudo ni gin gi mana founders to founder ni en everything emomiyo ang' iyud picha mar founder ni kanyo picha mar chiege kata jaode ni e altar gik makamago gin gik moko mantie kanyo for personal glorification. Emomiyo nyaka koro watang' uru mwabed mariek mana kaka thuol to wabed humble before God mana kaka kuru to wabed jomochich gi puonj magalagala mabironwa gima ber mwagalo ni berno gimoro nitie iye lam Nyasaye somuma jo Kristo nyaka puonjre somo muma kik we masom donjie Bible study groups mondo understand the Bible ok moro mi mabedo for indoctrination cha for knowledge purposes mondo ibed gi understanding of the Bible mano biro konyowa guarding our faith against jopuonj mamganga gieki. Erokamano ahinya Bishop David Kodia semo mai wathuolo yoto e bwonyere pradek wachni mogik kwatiko. Wachna mogik Sharon en ni aluongo kanise ma riwruok ma kanise ma National Council of Church of Kenya ma jaduong' Kodia kawuono wango ka ng'eyo ni kata seche gi kamoro dhi bedo gi conference. Aluongo Evangelical Alliance of Kenya, aluongo East Africa Christian Association man member mare ma between Monday and Friday dhi bedo gi annual conference mare Eldoret mondo gipuonj
gi non kanisegi kendo ging'e ni kanisegi be puonjo ji to un kaka bende jo nonro temuru mondo mi ulimwa mondo mi ung'e upenjwa penjo ni ginang'o gini ma jowa gitimo. Erokamano ahinya, wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Reverend Yoto, wagoni erokamano. Bishop David Kodia, in bende wagoni erokamano kuom yudo thuolo. Kaka japiny en geno mara ni iseyudo somo kata mana paro mopogore opogore ahinya nyaka luwore kod jotelo kata mana jodito mopogore opogore ahinya mateo kanise pachoka jodolo ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono gisesomo paro. Koro ting'en mari nyaka ramga juang kata mana king'iyo mbui bende osetem kata mana puonji kanyo ng'eyo din mar adier gi din mawuondi dong koro ting'en mari. Kokamano dakika en 25 tok saa 2 mar okinyi gi sani akaw yo matin chieng' tich ang'wen kaka pile chenro en mar pok opogore chenro bende dwa chako sani nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Kik dhi mabor.